Jalup jatend piny Kithure Kindiki oyango ni sirikal Kenya Kwanza oketo maino e loso thuolo mag tije ne rowere pachoka kokalo kuom chenro mar kazi mtaani, kazi mitandaoni kaachiel kama bende rowere nyalo tie mbui kod kazi majuu kama imanyo ne rowere tije e pinje maloka. Bende oyango ni nitie chenro ma chiwo oboke ne jotije maonge oboke kaka yor neno ni giyudo tije e yo mayot, ka bende opuoyo riwruoge maya e pinje maoko ma osebedo ka konyo piny Kenya e yore mag neno ni rowere oyudo tije. Oyango bende ni chenro oseketi makare mar yawo ayanga chenro mar chiwo tije e kambi mar Huawei kokalo kuom Huawei Labs Job Fair 2025, chenro ma ibago e mbalariany ma Nairobi kendo biro neno ni rowere obedo gi yuto makare. Which now more than ever validates the strategic focus of this government in pursuing job creation and income opportunities for our young people. The International Labour Organization World Employment and Social Trends Report of 2025 highlights that youth unemployment continues to be significantly higher than the adult unemployment rate. In some countries, youth unemployment is 3 or even 4 times higher than adult unemployment. If we have to empower young people to realize their present and future dreams, technology must be at the heart of finding solutions to job creation and creation of opportunities.